nang'o. Abe e penjo mapenjo. Kane katiba mar chama ber ahinya, to kare pesa ichulo ji otieno nang'o. Ogonye dero otieno nang'o mondo party leader bed attacked. Jothurwa nyaka yaw wang'wa mondo wanen tir to wakwer jogi. Pesa ni ng'amo gole nikech wakwer jogi. Winja tieki. Wakwer gi. Pok waneno giga. Pok wanenogi. Adwa ni yel file mar chama mondo imanygi, ing'i suchgi. Iyelgi achiel kachiel. Ni to ng'ani to nogi kure. Ing'eni ki ne chama tipenjo ni participation mari e chama en mane. Adwa ni unonegi mondo gogi kogno achiel kachiel mos. To wapenjo jo chama ni ng'eye ni ok ang'eyo oyo mata ng'eyo be gichal godo. Gato ni magi ok jo chama. Mane gimitemo jothurwa gi jopiny ma jo chama ni nyalo duoko penjo no. Iwinjo? Ipenjo ni ng'amo chudo. Piny pod chon wabro fulogi. To gichudo ni gichamo. Donge penjo moro ma jothurwa bende adwa noduoki. Iwacho ni wach jakom nen lo. Iwinjo gi? Seche